ka dongruok nitie. Erokamano Odoyo. Adwa duogo kuomi Maka, aparo ni koro wan kodi maber. Wang'i dongruok. Wang'eyo sani koro winjo maber. Anya oli mara. Chal ga mudwa tieka e ground. Kata mara nitie. Adwa ni kae mana kama ni wego cha. E weche mag dongruok mag nam. Wacha nam. Onego bende wayudo dongruok. Te yeno bende janam somo yamo. Ani ng'eni adak e nam. E chula Mfangano. Kendo king'iyo alwora mar chula Mfangano e kuma nitiere gine ne beaches mang'eny moloyo mag choko mwandu e Homa Bay County. To Homa Bay County king'iyo Lake Victoria, nam Lolwe, Homa Bay County e man gi atamalo maduong' mar nam Lolwe. Koro paro manyo okel mar ng'eyo ni uchumi ginene loko mar nam ma ai nam en gima kelo mwandu ei Kenya ka. Emomiyo nyo agenda mar Madaraka Day oketni en blue economy. To blue economy ni kelo nwa gik mathoth. Kwa yiere ma ok wawuondore. Katiba ma wan godo sani okao atamalo 85 kadhi mbele owe sirikal mamalo. Sirikal mar county duto teme Kenya ka yudo mana atamalo 15 kadok piny te mipogo negi kuonde te. Koro yudo ka counties pod struggle, pod nigi pek mar yudo gerruok. Emomiyo kitudori gi sirikal mamalo kaluwore gi katiba masani to kelo pogruok, kelo dongruok ei county. Ka ing'iyo sani alwora mar nam, iyudo ka rech ma ai nam okao atamalo chiegni 60 mar rech te madonje e Kenya ka e nam Lolwe. Nikech pokwa improve lupo mar nam ma Mombasa. To bende kit rech ma bende wuok Mombasa poko chopo ahinya kaluwore gi kit chiemo ma jopiny. Kech yudo ka sani rech ngege ichame are e dho nam nyaka Mombasa. Ting'eni nam ma Mombasa cha en nam chumbi. Okonyal tiyo gi rech ngege ma iyudo ka thoth jo Kenya nyaka jo Mount Kenya, jo Kumanade mane rech magichamo. Manyiso ni kanyo nitiere line mar uchumi madonjo. To line mar uchumi madonjo ni dongo nyalo kelo tije ne nyithiwa, dongo nyalo kelo lokruok ne jothurwa. Kata koro sani ma koro wachako keto fish cages, mano bende mbaka mobro donjo. Koro miyo sirikal osekawo thuolo mar luponi. Machielo e line mar lupono ineno ka sirikal bende ochako kawo thuolo mondo mi ong'eni to kit kilowa ma wan ing'eni wadongo kok wapidh rech, wan wadongo to wadhi e nam to waluwo rech to wagolo to watimang'o wachamo. Manyiso ni nyo bende wakawo akawa rech e kinde mora mora to gi size mora mora nikech mar chiemo kata mar uso e kit ohala mondo mi wayud yuto. Kanyo biyudo ka koro sirikal kendo ochako donje sani e program mar blue economy ka. Koro gidwa konyo jopiny mondo mi jopiny jolupo ong'eni to ere kaka ginyalo bedo gi kit kilowa maber mamiyo rech mantiere i nam thuolo mar mondo mi odongi. Mheshimiwa Odoyo wedi biro nyisi ni kata kanyo pok wadonje broad based government. President Ruto nyo osebiro mwalo mo launch program mar pidho rech. Ok rech moro mar cages cha. Macha nyo kete is it Kano? Manyo kete ni mondo wabed gi program moketo almost over $1 billion mondo mi oger kamitime research kumi inyuole rech. Kose nyuol rech to ikawo rech no titimang'o ikete inam mondo mi odongi naturally kaito jolupo timango manyiso ni and restocking wamedo nyuolo rech mang'eny mondo mi obede inam koro kata jolupo timango mago gin gik ma medo kelo tije medo kelo uchumi mar nam te eno bende nitiere gima kikuwi wawilgo gibilongo ni tourism nikech kadho nembegi olos maber
kaka ineno chak olos dho nam ma Kisumu, sani nyocha oselos dho nam ma Homa Bay daraja ma Homa Bay oselosi, iluongo ni Homa Bay Paya, oselos maber. Idhi los daraja ginene ma Mbita, idhi los Masena, idhi los Masori. Mago te bro chako nyayo wach mar tourism, kaeto gi wach mar wuoth mar usike madongo iluongo ni cargo. Mago bende bro timang'o, bro nyayo yiedhi ma bro tiyo kuondgo, kata meli ma idhi losi, kata feri ma idhi losi ma bro tiyo kuondgo. Mano en gima kelo yot ne jo ohala mar aka kod kacha, biro wacho ni gi dho ngere ni movement of goods and services. Mano kelo yot, nikech actually ing'e ni gima ji ok ong'eyo ahinya en ni wuoth mar nam, mar kawo gige ohala kakalo ei nam, beche ni piny moloyo wuoth mewi ndara kata wuoth mewi rero. Mano mineno ka daraja ma Kisumu ni molosi ni, port ma Kisumu ni nyalo kelo yot ne kata tero mafuta kata tero misike e pinje mag Rwanda, pinje mag Uganda, pinje mag Tanzania. Koro blue economy ni ok en rech kende, en tourism, to en transport, to en gimoluoro mathoth mar kelo yot ne oganda. Emomiyo ni neno ka e madaraka ni nyoketi ndalo 3 ma jolony e weche mag ohala koluwore gi weche mag pi. Nyogo mbaka Tom Mboya University. Kendo Tom Mboya University man Homa Bay emolosi ni mondo mi obed kar chuny weche mag ohala mag pi e Nyanza. Mano bro kelo yot ma ji time research, ji time nonro mar ng'eyo ni to ere kaka winjo wamed gero kit ohala. To magi timre ka kor luasi mar siasa olokore. Kanyo ta ayie gi Baba Raila Amolo Odinga ni mar mondo mi oriwre gi sirikal, mondo mi mwayudo sani wayudi kendo wakweyo weche mag siasa. Kech mano bende gima ipenja bang' ni ka waduoko weche mag siasa piny, mano gima watimo Homa Bay. Homa Bay wawacho ni oyo jotelo ma Homa Bay te neno wabunge moyier gi kata jok moko yier, to jok mantiere party mar UDA gi party mar ODM. Kanyo ing'e ni kawuono onge gimoro ni wan jo ODM, wan jo UDA. Oyo wan wang'iyo ni wariwore kanyakla mondo mi wakel dongruok. Wach mar anja UDA, anja ODM, mano bro biro bang'e ndalo yiero. To mano be achiel kuom gik mowinjo be ni wanyalo chako puonjore mar ng'iyo ni to ere kaka owinjo wadhi mbele kod weche mag dongruok. Katieko ang' na wach kama James mondo mi awende jowete na thuolo. Embe ni gimbe negi yako na nyasi mane udo tika ground. Nitiere gimoro kama pok wafwenyo moloyo ne jotendwa ma jotend siasa. Kendi winjo ko wetena gi owacho maber ni sani owinjo wariwore kanyakla wagero uchumi marwa. To sani wawacho uchumi mar nam. To penjirie ni kuom josiasa wa moyier te, obed MCA, obed senators, obed mane e piny Uganda luo te. Penjirie ni to ng'a kuom gi kanyo manitie kata mana gi tol achiel ma okete i nam magolo rech. Nikech ing'e ni kama no onge, manyiso ni gin giwegi gionge gi interest ei namno. Nikech pesa mage yudo gitero kanyo. Joket mwandu mage mabro biro mondo mi oger thurwa to gin ogitimang'o. Nikech gine mage yudo pes madongo moloyo. Penjgie ni to bende imbe kata mana gi yie akwang'a. Nikech king'iyo ogendini mamoko, kidhi kata mana piny Central kata mana piny Rift Valley, iyudo ka mijumbe nigi puothe madongo. Manyiso ni e seche magibiro loso chike kata seche magikwayo sirikal mondo mi otim achiel ariyo adek, gikwayo gimoro ma gin giwegi gin tiere gang'o gi interest. To bende gigegi moko nitiere makoth go oko. We wach ni CDF kata ni pesa moa malo. Pesa moa malo ng'ata kata kiketo iketa e telo kanyo, pogo pesa no ok ditama. Pogo CDF ok ditama, pogo pesa county ok ditama.
to bende nitiere kaka giywayo jo ket mwandu, nikech in iwuon ka in gi yiedhigi tibro chako ng'eyo ni to ere kaka owinjo bed ni waloso wachni mondo oriere maber, ere kaka owinjo bed ni waloso wach transport mondo oriere maber, ere kaka wakonyo jopiny gin giwegi. Kiyudo ogendini mamoko, sirikende mamoko, kiyudo jotelo mamoko e pinjegi ma giaye, gin gi mwandu gi giwegi ma gikete pinjegi. Ting'eni wan thothwa pesa mwayudo kata ibed MCA gimikwongo timo mokwongo idwa biro ng'iewo apartment Nairobi. Ok ing'e ni to nitiere yedhega moko mowinjo aket ka, koro seche moko ipenjo nikech kata sani dong'ero koro wan gi paya ginene Homa Bay. Ing'e ni paya ok en mar feri, paya en mar meli mane ma wan kaka oganda wantiere godo mabro go e paya ma Homa Bay. Nikech kiketo oseloso paya ma Kisumo, iloso paya ma Kindu Bay, iloso paya ma Asembo Bay, iloso paya ma Homa Bay, iloso paya ma Mbita, iloso paya ma Sena, iloso paya ma Sori. Milimane mwasegero mabro Kisumu biro Kindu Bay, mana kaka dong'injo ka jalango wacho kanyo mabiro Kindu Bay, dhi Kajimo, dhi Homa Bay, dhi Mbita, dhi Mfangano, dhi kumachielo cha. Nikech mano en kit dongruok, kit wuoth mane joreru oketo. Koro ing'eni wan nyowa chiew wachako wacho ni wan waloso paya, waloso ma. To ji pok ong'eyo ni to ere kaka wanyalo keto gik ma paya gi bro tiyogo. Nikech gero meli achiel kende kawo chiegni bilion gi wiye. To bilion ni wabro mana gole e program mar sirikal. Nikech sirikal sani ema timogo ema nyalo bet gi pesa no mondo mi oket wuoth bilano. To bende ibro yudo ka thoth meli gi bro bet katiyo for tourism to kod cargo. Nikech wuotha ma oganda dwa wuothogo sana makoro waloso ndara, ibro yudo ka ni piny matin ei pi. To mago gik manyaka waket pachwa mwang'eyo ni to seche wacho weche mag dongruok ma Homa Bay County, mag Madaraka, ma Thurwa, to ere kaka gigi de donjo gi kit movement mar goods and services mondo mi okelnwa yot. Mane momiyo mbaka mar blue economy and very important. Nikech okibigolo Mfangano, okibigolo ng'ato Kisumu ni odonje meli, odhi Kindu Bay, odhi Homa Bay, odhi Kajima, koro kochop kanye, koro kochop Mfangano. Obro dwaro mondo mi odonje Jamburko mondo mi otimango otere mapiyo. To seche mwaseloso payas gi ere bergi. Nikech thothne ndalo ka niyudo ka thothwa ne ji nitie reru, koro koseketo misike e reru Nairobi ka, to dhine nyaka Kindu Bay, dhine nyaka Mbita, dhine nyaka Sori, madhi nyaka kucho. Koro owinjo bini wachako ng'eyo, nikech kade jotendwa gi gin jok mong'eyo kaka kit nam chal, kaka blue economy chal, to gimbe gin gi mwandu gi modonje ei nam ka. Ne gidhi neno ni seche maseloso paya ma Sori, ang'o madwa time? Agolo ji Sori katero Miuru. Nikech mano owinjo bed ni tudo jogo. Nikech kiluwo yo midwa ago Sori kidhi nyaka Miuru, ndara bor. Koro ber mondo mi waket meli ka maka kadhi kacha. Koro seche ma gavana Ochila yako kwayo mondo mi olos ginene Masori, to en gima ochako chon ni adwaro meli mabudwa wuoka kadhi kanye. Nikech Mfangano kubia Mfangano ni podo dhi Sori, koro ka oyud yo modhi godo Migori, no obro ng'ado gi Homa Bay kanye. Koro mago gin gik manyaka watim, kendo jotendwa adwaro mondo mi awach ni biro mar Madaraka Homa Bay ma otimore ni, to gikelo agenda mar blue economy. Gichak paro ni blue economy en ang'o. Wacha kisungu ni blue economy, kaeto kwa kanye to wadhi e tialala gi tibim. To sirikal mamalo nyaka wabed ni wawinjorego, nikech kanye kuma taa malo 85 pod nitiere. To kendo ibro neno maber ni kanye kuma da pogore go wadwa ni ok ni mana manyo jatendwa Raila Amolo Odinga obiro ni. President Ruto
nosechako biro Nyanza mana kaka ne winjo doyo wido wacho. Sunday ne mokwongo kosechamo muma, Sunday ne mokwongo odhi obedo Homa Bay. Kendo ing'eni obedo Homa Bay kata chieng' mane mobiro Homa Bay no, gavana ne onge, to en obiro. Miyo kombe mineno wan godo gi, kik wa dismiss gi kaka wadone wacho ni mago kombe mathindo. Nitiere kaka kombe go konyowa, nikech Mbuya no kobedo president. Ting'eni design mane Mbuya okete Homa Bay, chakre no okete igni 50 mokalo kata igni 60 mokalo. Mani nochopo mana nyoro hakoro wachako chiero kendo gik mane timango mane Mbuya timo. Mbuya no ken president, Yuge Ogango no kobedo president, to ing'iyo gik mane timango mane otimo. Miyo kata mana kom makoro Dr. Raymond Omollo nitiere no, kik wachae. En kom motimo no madongo. To bende wayiere ni jakom mar nyasi mag sirikal en kom mineno Raymond Omollo nitiere no. Koro gitimo no maber. To berne ni e Homa Bay wadhu ariwore jotelo te, obed jotelo mag UDA, obed jotelo mag ODM, obed jotelo moro moro. Nyo wawacho ni korka dongruok to wariwore. Kendo mane ma ineno ka Raila Amolo Odinga bende nyo biro mochamo reche dho nam kacha, mowuotho kod Ruto koni gi koni. Miyo wan waduoko erokamano maduong' ahinya ne sirikal mamalo. Kendo waduoko erokamano ne kata gavana marwa, nikech gavana marwa bende mochako duogo rwako president. Kada bed ni kane ji chako kamano ne en gi to ka gi kacha. To duogo rwako president. President osebiro Homa Bay di makro obiro ni makro biro maro chiko e Homa Bay County. Kachopo dwe mar 8 ma governors ilongo nango ginene governors ilongo ni devolution conference kendo biro duogo mano maro chiko. Kachopo dwe mar 12 mobiro launch godo ferry gi gik mamoko mano biro mar 10. Apenji ng'amo eri to eri na chalnade. Tom, nitiere paro moro ma kokelo